mag sikunde mag sekondar ma Nyanza osetieki. Maloyo sikunde 700 igeno ni dhi yuoro e tuke ma kiny chakre Kisii School. Jakoma mar tuke mag sekondar e kaunti ma Kisii ma bende en japuonj maduong' mar Kisii School Fred Mogaka owacho ni giseketo ikruok makare moting'o nyaka kuonde mag nindo mag jopuonjre duto kod jopuonj ma dhi yuoro e tukego. Tukego oting'o picha goko adhula ng'wech e kind mamoko. Actually, we're expecting almost all schools in Nyanza region, which are over 700. Yes. And then the kind of the events we have rugby 15s, we have hockey, basketball, handball, and then we have athletics. Tunashukuru Mungu ya kwamba regional sports inafanyiwa kwetu hapa tukiwa host na nikiwa chair, na tumefanya maandalizi mema na tunawaalika. Tunatarajia mchezo utaendelea vyema na we are ready to prepare a team ambayo itawakilisha region hii katika kiwango cha kitaifa. Mungu awabariki.